Wachako kod wacha modonyo sani kata mane seche machuok mokalo mar yiero mar papa mar kanisa kopere manyien mano Cardinal Robert Francis Prevost. Kabina biro miyi mana maling'ling kata nonro matin kotenore koda papa manyien mowal nying moyiero mabende obiro tiyo godo en ibiro luonge ni Pope Leo the 14th bende ma en papa makao kar Pope Francis mabende owito ngimane dwe mokalo. Nonro matin kotenore koda papa manyien en owuok e piny mar Amerika kendo historia mar Vatican en papa mokwongo mowuok e piny mar Amerika. Pope Leo the 14th bende en jahigni 69 kanonyuole e higa mar 1955 dwe mar 9 tarik 14 koro en jahigni 69. Bende kopogore koda mano papa ne ogwedhi kata ne obedo jadolo e higa mar 1982 kochopo e higa mar 2015 Papa Leo the 14th ne orwak kanyo kaka bishop. Bende toke mano ne owale kaka cardinal e higa noero mar 2023. Tok mano mana dwe mar 2 e higa ne bende kara Papa Leo the 14th koro ne owal kaka cardinal bishop mar Albano. Odiochieng' makawuono koro bedo kaka papa mabende mar kanisa kopere kokao kar Papa Francis manowito ngimane tarik 21 mar dwe mar 4. Ma bende biro kata welo mar Papa Leo the 14th biro odiochieng' mar 2 mar conclave mano en yiero mitimo kod cardinals kama bende higane cardinals 133 nolorore mar mondo yier papa manyien. Manyiso ni Papa Leo the 14th bende moyudo ombulu mokalo 2 kuom 3 mar ombulu duto 133 ma bende wachore ni Papa Leo en achiel kuom pop ma bende oyier piyo nono ka oyier odiochieng' mar 2 e kinde kata thuolo mokalo moko kuom papa kao thuolo malach. Yiero mane kata thuolo machuok ma oyiere godo inyalo mana pim kod yiero mar Papa Benedict manotimre higa mar 2005. Tok wal Papa Leo the 14th okao thuolo mare maduoko erokamano kuom yiero makamano ka bende onyiso mor kod ilo mare ka olando ikruok mare mar tayo kanisa kopere. Bende Papa Leo iwacho ni chenro mare mar tayo kata mar telo ne oganda inyalo pim koda mago mar papa mabende owito ngimane mano Papa Francis kageno en obiro tayo kanisa kopere e yo makare kendo dhi nyime kod telo mar kanisa no. Adwani mondo mi aparni ni mano Papa Leo the 14th kaka ibiro luonge mabende koro owal kata oyier odiochieng' makawuono kaka papa mar kanisa kopere. Wachore ni Papa Leo the 14th wacho dhok mang'eny gima bende koro kete kama kare mar tayo kanisa no kalura ni en kanisa mabende olandore e pinje mang'eny e pacho ka. Bende wachore ni okang' kare thuolo mokwongo ka yiero mar papa nokwako pinje mohewo 70 manyiso kwan mathoth ahinya kipimo kod yiero ma osetimore e thuolo mokalo. Papa Leo the 14th koro kao kar Papa Francis manowito ngimane e dwe mokalo ojahigni 69 kanonyuole dwe mar 9 tarik 14 higa mar 1955. Papa Leo the 14th ne obedo jadolo e higa mar 1982. Tok mano ne obedo jabiskop e higa mar 2015. Tok bedo jabiskop bende ne obedo cardinal e higa mar 2023 dwe mar 9. Papa Leo bende ne obedo cardinal bishop mar Albano
e higa mar 2025. Mano bende Papa makoro dhi tayo kanisa Kopere toka koro okawo kar mosenindo Papa Francis mano wito ngimane e dwe mar ang'wen mano mar higani. En chenro mana kaka nasewacho kanyo mane okawo mana ndalo 2 kende, odiochieng' manyoro kachiel kod odiochieng' makawuono kakoro kanisa Kopere oyudo papa manyien. Bende motelo ne mano, iro marachar ne owuok e sa midhiambo kama bende koro lang' ne oywak Vatican mar nyiso ni kanisa mar Kopere koro tinende oseyiero papa manyien mabiro tayo kanisa makamano. Bende Papa Leo nitiere koda lony kata notimo bachelor's degree e weche mag kwano e higa mar 1977. Osetiyo mang'eny e kanisa mar Kopere chakre nyuolne, ahinya kanochako e piny mar Amerika e state mar Chicago kama bende owuoke. Mano achiel kachiel ka papa ne golo ote mare mokwongo tok yiere kaka papa mar kanisa Kopere e kanisa manitiere e piny Vatican kama ne otwake kod oganda magalamoro mabende ne ochopo mar bedo joneno e kinde mane owal papa mabiro tayo kanisa mar Kopere. Oyange kaka jatelo mang'won kendo mamuol ma iwacho ni chenro mare mar telo inyalo pim kata ket kod mar papa ma osenindo Francis. Papa Leo the 14th bende wachore ni wacho dhok mang'eny, gima biro kete kama kare mar mondo mi onyal twak kod oganda mathoth ma bende nitiere kanisa mar Kopere, kaluwore ni en kanisa ma bende okuorore pinje mathoth e pacho kaeri. Nyakwaramogi achiel kachiel mano Papa Leo the 14th ma oyier odhiambo makawuono tok Cardinals 133 ne timo yiero margi, kendo odhiambo makawuono iro marachar wuok manyiso ni kanisano oyudo telo manyien. Papa Leo the 14th wuok Chicago e piny mar Amerika, kendo kaluwore kod historia en e papa mokwongo e historia mowuok e piny mar Amerika. Kabende koro oganda mopogore opogore osedonje e mbui mar chiwo puoch gi pak kaluwore koda yiero mare, kendo golo pachgi kotenore kod bedo ni Vatican oyudo papa mawuok e piny mar Amerika kakoro irito neno telo mare ne kanisa Kopere. Nyakwaramogi Papa Francis en jahigni 67, nonyuole higa mar 1982, kendo mana e higani dwe mar 2 ema ne owale kaka Cardinal Bishop mar Albano, kendo osebedo kotiyo tije mopogore e pinyno mar Vatican. Achiel kachiel Nyakwaramogi